ibro migi lemo manyien to nyaka sani poko migi to answer boy yudo kuom jagoro ma TSC ok wane ka nyiso wa miwa answer ma prop to amor ne jo union are pushing for it one code get together nikech japuonj kosegolo pesa ne modhi motiegre ka ok nyal bedo promoted to dwok ne pesa nikech no bedo promised ne kidhi higher grade ti ibro medi lemo moloyo sana joma hinyra ahinya gin jopuonj mani primary mano dhi omedore gi gimiluongo ni special needs kendo gin diploma to gin gi degree jomoko nigi master special needs to gina grade mane gin tiere for the last 12-17 5 years omiyo en gimoro ma very disheartening and yet sirikal to dwaro jopuonj aina gi sani more than ever. Koro mano is another issue. Promotion ahinya manomol kuro kae categories ma wacho nigo gin to indiko gi e collective bargaining agreement ma union bed piny ma sign ne ka japuonj aka bang' kama timo kama koro gima adwa ne mondo jo piny ong'e ni jopuonj pok no sign ga CBA for a long time. Jonat gi jo Kupet ose sign CBA only twice. Omiyo it has been a learning experience, but sani to ang'e ni koro the next negotiation madhi next year aparo ne jopuonj dhi wuok with a very better deal than before. And koro nikech koro sani wadwa wadwa ni incorporate gikel ka achiel gik ma jopuonj oseyuago te data ji te ni go wambe wa provide gi data omiyo sama gidhi bet gi jotelo ka to koro gintiere gi gima ginyalo wacho ni ooyo kanyaka itim kama kotamore to nitiere ways ma which pressure can be put kendo system ma pressure can be put nitie nikech union must agitate. Union ka ok agitate so they have no business to do. Emomiyo to nyaka agitate gi facts. Koro wan waikore mondo konyo unions wate mondo wa make sure ni jopuonj yudo their haki yao kabisa as members of the teaching profession and also as Kenyans for public service.